Wang'ado tong' wadhi Migori, skund primar ma Soni ne obago nyasi mar miyo jopuonjre thuolo mar nyiso were gi gigo machalo kaka wer, miel kod mamoko. Nyasi ma bende tend skundno wacho ni osebedo kadhi nyime kuom higni 10 mokalo. Japuonj maduong' mar skundno Titus Muo wacho ni nyasi ni magisebedo ka gitimo higa jiwo somo mar CBE kendo miyo jopuonjre thuolo mar nyiso were e tuke mamoko. Muo kod jopuonj mamoko ma Soni wacho ni ber ka chenro ma kama itimo e skunde duto mondo mi jopuonjre thuolo ma nyiso weregi kaachiel kod jiwo somo mar CBE. Kata kamano giwacho ni loso nyasi gi ok osebedo mayot nikech gidwaro omenda mathoth ka koro gikwayo piny owacho mondo obed ka jolo chenro ma kamagi e skunde. Watimo ma higa ka higa, nyithindwa duto te nigi talanta mopogore opogore kendo kawuono gisenyiso talanta go. Kawuono CBE dwaro ni nyithindo obed gi talanta margi, omiyo ka wamiyo gi thuolo mondo gitim talanta ni, en odiochieng' maber kendo nyithindwa te oa ka mor kendo giland gimachielo manyien. Next year ageno no biro bedo maber moloyo higa masani. Waseyudo ni CBE ni ok dwar mana classroom kende, odwaro nyaka outside classroom. Onego bed ni nyithindo gi ochak kodgi gi piny mondo mi gi develop talent kika gidonjo, nikech even in senior school nitie kama koro gikawo art and music, that path no ichake gi piny ka maka nyathi dhi malo to ng'eyo ni an gi talent ni. This year we are celebrating our 10th year, na saizi hii mwaka yote tumesema wale watoto wenye tulikuwa tunanacha wakiwa high school ama primary na saizi washamaliza college, we are giving them that platform. Now they are working with us. We are giving that platform, wana work na sisi. Tukienda kwa shule tukishalipwa pia sisi tunawalipa kwa sababu ni a way of giving back to the society na pia kwa wale wanafunzi. Kora mogi wa kao yueyo Martin kawaduogo pod wantiere